Oganda ahinya rowere ojiw mondo oti kod raboyunga e geng'o landruok mag kute mag ayaki e pacho ka. Maeri kwayo mogol gi migawo mar thieth e kinde nyasi ma jiwo oganda mondo oti gi raboyunga mong'ere kaka International Condoms Day, nyasi ma bende dhi nyime e mbalariany mar Rongo e kaunti ma Migori. Watudore gi jafwambo marwa George Juma yor simo mondo nyiswa kaka nyasi no dhi nyime kod ote maduong' mowuok kono. George Juma, kinyalo winja, inyalo nyisa ni to nyasi ma kamano nochakore nang'o, to gin ang'o giri mosewachi ma bende wanyalo fuaro n'oganda? Erokamano Milton, awinji makare kowuok e mbalariany mar Rongo mar Sub-County mar Rongo e kaunti ma Migori. Kama bende nitie nyasi maduong' mar odiochieng'no mar raboyunga e piny mangima. E piny Kenya, mae kama inge nyasino. Ka bende oganda opoge osechopo e nyasi ma bende nyaka sani koro dhi nyime. Ka wendo maduong' kata mobialo e nyasini en Steven Ndolo, ma en director mar bad migawono mar piny owacho mochung'ne kedo kod landruok mag kutego mag ayaki, the National Diseases and Pandemic Control Council. Kama bende rawere mathoth bende ochopo kae. Ka bende gima duong' ma bende imedo jiw e nyasini en ni mondo rawere kata oganda duto oti kod raboyunga. Ka joma bende wasetwago yango ni thoth oganda to hinyo rawere ng'eny gi sani ok ti kod raboyunga. Bende gino mosemiyo koro thoth rawere pod gamo kutego mag ayaki. Bende wach ni king'iyo piny Kenya mangima, atamalo 70 mag joma gamo kutego mag ayaki gin rawere. To kaunti ma Migori atamalo 51 bende gamo kutego mag ayaki sani gin rawere. Bende ng'iso ni koro nyasi ma koro ni ahinya koro geto rawere. To ahinya ma bende koro nitie higni mar higni 24 kadok piny. Bende wani nyaka sani koro ginya bende pod dhi e weche mag terruok. To ahinya ng'eny gi bende nitie kod gima gitiyore mathoth midendo kaka multiple partner. Kaluwore kod moko kuom twak mawinjo en ni e piny Kenya mangima budget kata omenda moket ne nyiewo raboyunga nyiso ni dichuo ka dichuo e piny Kenya omi raboyunga 14 e higa mangima. Giwacho joma nyalo tiyo kod malo 14, moko bok ti malo 14. Kod ma bende rawere ywak ne ni piny nikech ka ng'ato achiel nigi raboyunga 14 kende, nyiso ne giwani mondo koro piny owacho med keto budget mano ni koro beche mag raboyunga koro bedo moromo. To bende chwal gi nyaka e kor gwenge, kama bende koro inyalo dhi yo mayot. Gima bende wuok ka en ni pod nitiere luoro e yorego mag nyiewo raboyunga. Iwacho ni raboyunga en gino matije duong' ahinya e geng'o landruok mag kutego mag ayaki. To en gino matijege tin. Kinyiewe to ng'ama oneni ochako paro gima idhi timo kode. Iwacho ni paro ma kamae bende koro osemiyo oganda mathoth oluoro nyiewo raboyunga. Gino bende koro miyo thothgi ok yud thuolo mar tiyo kode, bende koro miyo kata landruok mag kutego mag ayaki dhi nyime. King'iyo lipot mar Kenya Demographic Health Survey mar higa mag 2022, ayango ni king'iyo jogo materore, joma mine atamalo 23 kende matiyo kod raboyunga, ka joma chuo maromo mana atamalo 46 kende matiyo kod raboyunga. Mang'iso ni kwan jogi pod ni piny. Ka bende iwacho ni mae yo maduong' minya geng'o landruok mag kutego mag ayaki. Ka bende apisas migawo mar thieth wacho ni ne jogo bende koro pod rembgi liet kata terore, onego bed ni samoro amora ni digo budget mar dwe iketo nyaka budget mar raboyunga, nikech ok ing'e ni nyadware sadi inya yude kanye. Mondo koro onego bed ni kode kamoro amora e odi kamoro amora kaka yo mar geng'ruok. Mae ok nyis ni chal ng'ama jachode kata ng'ama wang'e ng'eny, to ma en yo mar geng'ruok ma bende koro ijiwo oganda duto mondo koro otigo. Katieko en ni ywak maduong' bende koro gol en ni thothne yudo raboyunga osebedo mayot. Mikelo kod piny owacho kinde ka kinde ok bed moromo. Bende koro jiwo piny owacho ni ber ka koro iketo ne ineno ni raboyunga obedo moromo kuondego mag thieth kata kuonde ma rawere nyalo chopo e yo makare mondo koro gitigo mondo koro konye geng'o landruok mag kutego mag ayaki. Milton, pod wantie ka, pod wago tach ka mar ng'iyo ni to ang'o giri malich kata waseneno ni sani kata mana kony michiwo misirogo chenrogo mag chiwo kata raboyunga achiel ka gima dok piny. En okang' mano piny owacho dhi keto mane oganda odhi nyime kod yudo raboyunga e yono makare. To bende jok bende koro gole ne piny owacho bende ne kata raboyunga miuso kata e dukni ber ka iduoko nengo gi piny. Iwacho ni raboyunga beche yot sani en Sh50 ma samoro nitie joma ok nyal nyiewo. Koro ne mondo piny owacho bende oket okenge mar duoko nengo mar raboyunga mondo oganda kata rawere obed kod yot. Koro pod wan ka mar mi mathoth ka otende kod nyasi ma kawuono mar raboyunga e piny mangima. Erokamano ahinya George Juma, oyudo ripodno yo makare.